sabedo ka kelo fuere log tich mar UDA. Wadhi mbele, derepe maro mapar ondhi kod obila banga pedha mano tim kod duol mochune arita mar apaya NTSA kaunti ya Mombasa. Apedha no tim marango nyamburko ma ok owinjore ni bedi apaya kod derepe ma ok luw chike mag apaya. Apedha no dhi mbele Mariakani e apaya Mombasa kadhi Nairobi ka jatelo maduong' e duol bura mar NTSA bade manam chumbi John Batori wayango ni derepe ma onge lony osemedo masiche mag apaya kendo moko kuom derepe bende riembo ma onge gi oboke. Ji maromo 2,517 osewito ngimagi masiche mag apaya nyaka chop tarik 15 dwe ni. And these are things that we can prevent if we have to follow the rules of our traffic rules on the road, including avoiding speeding, not carrying excess passengers, overtaking properly, avoid drink driving and drug driving, because there are also those who are using drugs while driving, and also among other maintaining of our vehicles to ensure that all the vehicles that are on the road, trucks, PSV, are well maintained, the tires are okay, the brake systems are good, so that we ensure that we save lives. Among the majority of lives lost are the pedestrians, which are still leading, followed by the motorcycles. And these are things that we have arranged a lot of intervention to try and improve, reduce these numbers as we go forward. Kawuono en odiochieng' dhial apisa marito le mag bunge. Apisa mawuok e kaunti ma Laikipia kod Samburu obago nyasi ka giyango kenge mosego e duoko piny lweny mosebede kind le kod dhano e gwengego. Ka giloso nyasi